Homabay seche mane piny mangima dhialo odiochieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar mano mamako mbong' tielo kata club foot. Oyangore ni kuom nyithindo 1,000 ma inyuolo higa ka higa e kaunti ma Homabay, 40 kuomgi nigi tuo mar club foot. Jolony wacho ni nyithindo ma kamago ikonyo kendo jonyuol e kaunti no okwa mondo mi kik bed gi wich kuot matero nyithindogo e kuonde mag thieth. Tarik 3 dwe mar 6 higa ka higa, piny ngima ingo odiochieng' mar club foot ma gin nyithindo minyuolo kombong' tiendegi odolore. Tuono ma bende nyalo kony ka jonyuol nyithindo ma kamago oterogi e thieth mapiyo bang' kosenyuolgi. E kaunti ma Homabay, nyasino ne obagi e County Referral Hospital gi migawo mar thieth e kaunti ni ka omakore gi ute thieth mamoko mag ji giwegi ma bende thiedho tuo mar club foot, kama ne oyangore ni kuom nyithindo 1,000 minyuolo e kaunti ni higa ka higa, 40 kuomgi inyuolo kombong' tiendegi dolore. E kaunti waka higa ka higa waseyudo nonro yudo ni nyithindo 40 inyuolo gi tiel mowiyore. Nyithindo 1,000. Nyithindo 1,000 monyuol, wabedo gi nyithindo 40 monyuol gi tielo mowiyore. But kata kamano e kaunti waka Kendu Adventist Hospital nigi thieth makare manyasani ma nyithindo monyuol gi tielo mowiyore inyalo losnegi ma giduog gibed gi tielo maber ma koro ginyalo gweyo mpira, ginyalo timo gimoro amora ma nyithindo moko matin gi ok owiyore nyalo timo. Kendo kwa wuok kwadhi Nairobi kucho ne tie Osiptal miluongo ni Kijabe be nigi facility maber ma thiedho tielo mowiyore mag nyithindo. We take care of children with club feet who need surgical treatment for the club feet. The treatment of club foot is very simple when the babies are small. Casting regularly, and if the child is able to follow up on the program to the end, we can achieve very good outcomes. But sometimes surgery is needed to correct the club foot, and that's where we as Cure Kenya come in. Jolony thieth mar club foot wacho ni midhiero maduong' ma gin go en ni thoth jonyuol ma nyithindgi nyuolo kombong' tiendegi odolore ok tergi e kuonde monego thiedhgi e wang' sa mondo many kaka inyalo konygi. There is a page 17 on our clinic books that it's clearly indicated that early identification of congenital abnormalities. But we have realized that in most cases, that page is never filled for us to be able to identify early. E kaunti ma Homabay, Osiptal mar Kendu Adventist Hospital ema konyo nyithindo ma kamago, kendo jolony jiwo jonyuol e kaunti ni mondo kik pand nyithindgi nikech en gima inyalo kony ma nyithindogo duog wuotho e yo mowinjore. Kofwenye chon inyalo thiedhe. E Kendu Adventist Hospital wane rang'iny mamalo mitimo ne nyaka bero kata yeng'o mar surgery mar ler madhi e tielo kanyo miluongo ni Achilles tendon. Okeni go bonge makosa moro ma ng'ato timo ng'ama ni club foot. Koro jonyuol nyaka ng'e ni club foot en gima thiedhore. So onge ok en mistake mar baba kata mama mondo nyathi bed gi club foot. Moko kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod club foot bende lero midhiero ma nyithindogo eko kale. No kanonyuole to nonyuole ka tiendene nong'ol. Mane wadhi ir daktari makanye manochako godo ema notimne plaster gi chieng'no endo. Ne wadhi e clinic months. Kano to baba gi nikech plaster no ne ng'ole kendo. Kano tuwe koni dong kata duong' to kota dok katis. Mano miyo waweyo clinic. Koro kan chochopo on Friday to chief marwa gochona nitiere thieth madhi bedo tarik 3. Chandruok mwaneno kuom nyithindogo nikech onge otherwise kuma ok nyon maber no onyono ka koro onge ngufu. En ngufu opposite. Ali Beach, Ramogi TV.